Mwalimu Lima hin bende rwake to court and record transition mano mar senior school hinya bende mimule gin somo mochuno hinya mabenda neno ni junior school ne bende timo somo ochiko to senior school ne bende undertake 7 subjects which are compulsory to wach mag kwano ka bende ngeni bende nitiere nitiere malengling mabendo sebedo ka wachore ne kwano compulsory kwano ken compulsory e kin mamoko be yiero skunde ochiko nyakoro mgajuang be nyaka wangeni e wi 12 adek ne bende ntiere aluora home county ma japuonjre wuoke auchiel ntiere outside county donge haya japuonja mithulo mana kaka owadwa bono se wache wawacho ni sirikadwa gi tumbo mwan go sane ni alungo gibilungo ni we are reactive, we are not proactive, because gi nyaka sechegi kada mwawache ni nyithindo tarik 26 tarik 24 gidhi yiero sikunde to nyaka kawuono pok watimo what we call civic education mondo jonyuol ng'eni to ka gidhi yiero nango. We are busy changing names every day. Kawuono NCBC, Kenya NCBE, but ok wakam mondo wawache to ka gini koro wadhi kawe mondo wakete jonyuol mondo gidhi giyier. Iyiero mana giming'eyo. And mostly akawe akete mana kade wan kadwa kete in political sani kaden gima kwatu nyiso wane ma kwatu marachar mano loche ringe ndara kanyiso wato jonyuol gik penjo mikwongo penja jonyuol okiani to gidwa dhi chusa ngo gidwa dhi yiera ngo kama nyathi dhiye to pani gitimo gi nemisi parne gini kate placement itimo gi kanyo placement be kitimo to itimo gi nemis in other words itimo gi online to koro janyuol minyiso na mondo bi oyiero kon nyathi ne yiero janyuol and gima pod baje nyaka wacharon kata jopuonjwa manitie school jotendo jopuonjwa manitie school ng'enywa pod wakia ni to gini kwa yiero to wadhi yiero nango. There's no civic education. Gini gidhi to gilande TV to gilande radio to kaka sedhi e road show to giwache kamano to gidhi adhi mbele omiyo iwacho nwa ni goningo be nyithindo yiero skunde 12 kuma 12 ochiko goningo be nigi yiero boarding to boarding ni abich kuom boarding magiyiero ni nyaka yae county magintie county magintie ni nyiso ni kama nyathi otime penj. For example nyathi ya Kisumu to biro timo penj Nairobi okoyier nikech oya Kisumu ne home county ne Kisumu to yiero kaluwore gi kama skunde no nitie county ma skunde no nitie koro kopo ni nyathi kuom chiko boarding modwa no yier 4 kuom gi ai county ka ma Nairobi for example 4 kuom gi ma county ka abich kuro biro ai county mamoko mopogore kasto chako nyiso ni 3 kuom 9 gi ma koro gi yiero day to day ni en day mana kama time penj idei kama time penj koro kana Homa Bay asego Kanyada tapiro timo penj Homa Bay abira timo penj Nairobi nyiso ni nyaka yier mana day na nyaka yier mana kaya ngoa e Nairobi ka omiyo sirikandwa onego beni wuok oko motegno mondo giket puonj kuom jopuonj to giket puonj kuom jonyuol ni to ka gimiyo mondo nyithindo dhi yier magidhi yier through nemis ni to gidhi yier ango yudo ka jonyuol biro jonyuol wacho ni anado ne nyathino dhi otim STEM to STEM ne kayiera to school mane ma dhi timo STEM nyaka kawuono pok ginyiso ni to skunde mage pathway mane ma school ma dhi timo. For example giwacho ni karu ka en alliance for example dhi timo alliance ochung'ne STEM to kala alliance ochung'ne STEM to janyuol penjo ni ya to kala alliance adwa dhi mana kaka jawadwa se wuocha wadhi kawo mibadhi wadhi kawo kar yiero makech onge gima obedo clear kar yiero ni wadhi kawo mibadhi wadhi keto mbele mibadhi dhi chakore kama modhi chako yiero ni mibadhi mondo nyathinda odhi kama skul maduong' nyaka bed gi mibadhi omiyo ero kama na inya neno ka sema mayo wangu ni atering weche kama